ne jopur nono kata e nengo moyweyo mondo giusi ajego koro ibiro geng'negi mondo piny owacho otiek timo nonro margi mar ng'eyo ni to tudruok margi ne en mane, pachgi malong'o en mane, ng'omiyo gitimo tim makamano. Wamedo dhi nyime kod weche mamoko motenre kod ma owuok e doho. Ogai mar doho e pacho ka Martha Koome koni en midhiero ni e thuolo mar dweche 6 jong'ad buche doho mamalo pok ochulo omenda mbalang' manyiso ni gisetiyo ne. Koome kone nok mar omenda en achiel kuom gigo ma kidek rocho chenro mag doho omiyo jong'ad bura onego chul e kinde mowinjore. Koome manoloso Mombasa bang'e oyanga romo mag lamoro mokelo kanyakla jotelo e mag doho ma bende koni nyaka sani nitiere buche maromo 84,000 ma pok oyal, kama 19 kuomgi gin mago mosekawo higni maromo 3. I'm so embarrassed that judges can go and render services to people, resolve judgments and resolve disputes, and stay for almost 6 months without being paid. This is a matter of corporate embarrassment also to the institution of the judiciary. The real case census is 76,000, and I think I tend to believe with the case census. And out of these, 19,000 cases have been pending for more than 3 years, and this is beyond our targets. Very many of us have this problem. We can talk about it, but going forward, we must actually determine that